Okinyi majaber nyakoromo ge jwang'o yawre kamoro amora ma intie kendo machiegni wadanono gazet. Okinyi ma kawuono gazet mar Daily Nation tie kar ka mar mondo mi wakonie ni gin gik mage mabende osebedo kae kaluwore e kor gwenge gimoko bende matimore pinje maoko wadakoni kaachiel kachiel ni gin to koro gin mage weche momipe kar kae mabende oneno rangi achiel kachiel. Adhi bedo kata e weche manyien matimore gazet kata gazet okinyi ma kawuono ka wakelo nonro mag gazet nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanya kwaro mokeo nyaka Chisango to kaona gi nyaka Njira akiani gi Kanjira bende oket kar ka kata kamano bende nyoro ka thuolo mar penji kaka Kanjira ne chalo weekend oyawre kendo machiegni oyawre nya Cleophas ochal nade no chal maber Kanjira piny mochiek en mana ni aneno ka koth go gwenge mag Nyanza kata mno kiny makawuono dinjo kanyo ka somo ote moro ni uyaw ma koth goyo buore Nairobi ka to liet makata otieno nendo nyalo bedo matek neno kanyo kata mana ka Kenya Met bende wacho ni chieng' tich ang'wen gibiro bedo ka gigolo milome makende kotende kod liet mosebedo ka neno geno maro ni koth biro bedo ka chwe nikech liet ka nitiere kata mana chieng' kohore bende wacho ni koth biro koth goyo gwenge mopogore opogore no kata masira manotimore kaunti ma Uasin Gishu alwora ma Eldoret jopuonjre ariyo ne pi oula oywero ma owito ngimagi ma jopuonjre ariyo manowuok e sikul ka dok pacho mano bende masira matimore kacha kaluwore kod wechegi ma koth ma pod medo goyo gwenge mopogore opogore to iwacho ni Kanjira piny mamiyo piny mochiek kendo ka nitie kanyo ka ndim mochiek mang'eny dibed ni ndime mochiek sani koso ikelo maembe mano luwore gi pith ma kila ng'ato timo wan korwa kono wapidho ndima to ndim ing'eni wapidho kido mopogore opogore koro ndim to chiek korwa koro ng'eni bende luwore gi gima ng'ato pidhe dalane samoro jomoko pidho alode kadi ting'o ndim do kete nyuka moro nitie ka jo isutino abokiloni aya nyakora mojang machiegni nonro ma gazet chako sani wachaka ne waranga ne ite mokwongo kar ka kama nitie weche madito momipe ka nyakora mojwang'o mi weche buora pek to ahinya momipek ahinya madongo ka gin weche mag sikul kod mago mag siasa to ahinya malo ka bende ka irange e toke it gazet mar Daily Nation nitie wechegi mag gope ma koro sani gichopo kanye magi gope ma iwacho ni Kenya's public debt koro chopo trillion adi ochopo kanyo trillion 11.14 mano kama nitiere kar kanyo ka nitiere machielo monego bed ni mano ka ne higa rumo mano kenyo kar kanyo Kenya's public debt short by 1.93 trillion mano tiende nango mano ka ne irango kacha higa mokalo Disemba kachiel koda kama bende Sharon makelo buok ahinya ite mar apar ang'e nango range ahinya mag Kenya Power gi jal moro mantiere Health Nation ma koro lero gimomiyo odwaro dakteche koro tieka ngimane mondo mien koro kowuok otiek wuoth mare piny ka yo machon ma warane kanyo gimomiyo mano nitiere e gazet maiye ka mar Daily Nation kata kamano Sharon weche madongo momipe kar ka en e ite mar 6, 7 kod mano mar 8 mano kako ndiki kar ka e gazet mar Daily Nation schools death trap gin gik mage matimore kar ka sikunde mamiyo jopuonjre moko osewito ngimagi wanoe kar ka nitie sigana mana kelo ka juma mokalo mar japuonjre ni Brian Gori mano mar Rio Kindo School mano mantiere kacha Kisii mane ja form 1 kokano donjo school bang' kinde manok ahinya mano tuo mana matin kitere od thieth to wito ngimane mane kin jopuonjre mamoko no mae mar Godrich International School mantiere Machakos mane obet mbele e kom mana kama dereva bete dhoto yaw kolwar piny ka dereva ikoro ni ng'ato lwar piny nyamburko oseringe wiye gin weche malit Cleophas kineno kata mana thoe mosemento thoe mopogore opogore mag jopuonjre osebed kata mana katimore e skunde mopogore opogore to ber ni kaka TV mar Ramogi bende wasemenyo thoe gi duto te kwachako kata mana gi Brian Gori ma bende wacho ni notho e skul mano mar Rio Kindo mantiere kaunti ma Kisii wach ma kama bende nwamenyo ka japuonjre kata mana katuo e sikul nang' mani janyuol mare kik nyisi e sama owinjore sigana mar Brian Gori ne chal kamar Emmanuel Kirimi ma bende nasomo e skul mar Kilungu Boys mantiere kaunti ma Makueni en bende ne nitiere ja klas 9 mana dachne jumbe ariyo kendo mana bang' donjo e sikul ni otuo janyuol igochone ni nyathi yiero osetho mar Liam Kipruto te mana lit na mokalo kaka janyuol mano masomo e skul mar Goodrich International School nyaka skul no bende ni seyo ni ok dwa nyiso kata mana janyuol milome makare kaluwore kod tho mano mar nyathigi ma bende nalikore ni bas mar sikul ema nonyono akeni nochikore e
ler malong'o na pok ochiwne kata mana minegi manyaka sani pod manyo ratiro. Thoe mamoko ma bende oseneno ineno kanyo nyidendni ariyo ma bende oket tipogi, Angelina Njoki mana somo Lily Academy mane kaunti ma Nairobi kanyakla kod Joy Kahanya mana somo Tumutumu Girls mano e skund sekondar manyiri. Mamoko bende wang'e mosetimore Cleophas ma bende pok omeny. To penjo maduong' mantiere kar kae ite mokwongo ni nitiere gin gik mage monego bed ni bede sikul. Iwacho kanyo ni ero gin safety standards manual kata gigo monego bed ni luwo makare. Ang'e nyalo kanya koramo gi jwang' kaka ondiki kar kanyo ma wiera kwarno nitiere kanyo ni e klas ka klas onego bed gi nyithindo maromo nade Sharon kae wacho ni maromo 40. Bende en gimoro matimore e sikunde wa adier wacho ni sikunde masani weche mag double intake katimore wacho ni 100% transition kata dar mag jopuonjre duto moting'o penj mar KCPE ka gidonjo e sikunde mag sekondar. Kuom ranyisi nitie skul moro mane okona kanyo kaunti ma Kisumu, skul ma klas achiel niting'o ga ji 37. Bang' chenro gichako donjo kendo giyudo kwan mamalo mag jopuonjre. Klas achiel koro tinde nigi ji 70. Mano skund piny owacho kose mar piny owacho. Kendo ni dhugruok mag jogi bende nitiere kar kacha. Ok onya bedo kata ni gin masira mabiro kata mag thoe. To Sharon kata kaka higa osechako sani kiwuotho kata ute thieth mopogore opogore. Ineno ka nyithi sikul donjo kar kacha. Nitie moko matuo mayudo admissions kacha. Iwacho ni kogede kumoro achiel kata muya mag yueyo no bende koro bedo kata ma ok ler ahinya mane kinde magite. Mano achiel kuom gigo ma irango ma bende nyalo bedo kano ni skunde mathoth bende ok luwo yo makare. Aparo ni achiedh nade mantiere manyaka oyiere en dhugruok mag jopuonjre ahinya ahinya skunde mag piny owacho kata mana mago mag ji giwegi. E kaunti ma Nairobi kama wantiere skunde mag piny owacho nok. Emomiyo ineno ka nyithindo thoth e skunde mopogore opogore. Kuom ranyisi nitiere achiel kuom skunde ma bende omeny mantiere gwenge mag Kasarani mong'ere kaka Mwiki Primary. Mwiki Primary nitiere kod compound matin. Nitiere gi jopuonjre 1,500. Masira mora mora kowuok e skul no kwan mag jopuonjre ma bende nyalo jo hinyruok nyalo bedo mang'eny. Cleophas ka doki mana chien nyalo paro skul mong'ere kaka Precious Talent ma to nok en mar piny owacho. Mano nantiere Ngong Road kae nantiere apaya mano mar Ngong Road ka nen skul mar ng'ato wuon. Tineno aluora mar Ngong Road skunde mago mag piny owacho tin kata nok. Koro skul no kata na gedo mare infrastructure jopuonjre kana ng'eny neneno sianyruok ma bende nobedo jopuonjre moko nolalo ngimagi. Koro aparo ni migawo mochung' ne weche mag somo nego bed ni skunde iyaro. Nyithindo yude kata mana kama ginyalo tuge. Nyithindo yude kata mana kama ginyalo wuothe. Kuom ranyisi ok apa kata mana ka kilese mathoth nyaka sani kinyo kata mana skunde mag piny owacho ahinya ahinya kapok aloso kata mana mag ji giwegi. Mantiere gi kwan jopuonjre kata mana 40 e klas. Yudo ka klas achiel nigi kwan jopuonjre 80 gi wiye to japuonj en achiel ma bende samoro puonjo nyithindo makamagi. E skunde mago mag iwacho ni boarding kata mana skunde ma nyithindo ninde bende neno kanyo dormitories manego bed ni nitiere space manitiere otanda kidhi otanda machielo iwacho ni space nego bed 1.2 meters bende mago timore e skunde. Kinyo kata mana latrines chope ma nyithindo dhie chal mag chope kata mana kidhie sikunde thothne ibudo ka chope opong chope moko sienyore nyaka gi nyithi sikul. Omiyo thor wach makama mabende neno ka jo Daily Nation omiyo peke ite mar 678 en thor wach maber ahinya manego bed ni imiyo maino ahinya nyane migawo mochung' weche mag somo mar mondo mageng' thoe mamoko mabe nyalo bedo ni neno to thoe moseneno nego bed ni timo nonro makende mar mondo mi kik chak nene skunde mamoko. Mano e gima timore nyakoro mo jwang' skunde mopogore opogore kendo ka irango ite mar 6 ang' beda ne kod ng'eyo kanyo ni gin gik mage mosebedo kanyo katimore. Nitiere chal mar wach ma bende mochako mana kanyo ite mar 6 nitie jondiko mag Daily Nation ma bende biro kar kanyo kendo ndiko ni gin gik mage matimore sikunde ma opogore opogore. Mano ka irango kanyo ni gigi bende iluwo adier weche mag Quality and Assurance Department bende gintiere sikunde. Mano ka kumie pe kar kanyo koro moge jwang' moko bende nitiere jonyuol kale midhiero machal nade ite mar 7 kanyang' isomo ibed kod ng'eyo ka jafwamb Daily Nation Daniel Ogeta ndiko kar ka weche mantiere sikunde kae maneno weche mag chope bende nitiere kar ka bende gin gik mage ma iwacho. Mano ka irango kani sikul ka sikul onego bed ni keto gik ma wasesomo kar ka ma indiko kanyo ni safety standard manual onego bed ni gintiere godo yo makare mano mondo mi girang ni
jopuonjre gi bende obedo e yo moro to bende gin kata makare. mana gi pi ma gilogo kuom ranyisi kineno kata mana tipo mano mar cho ma bende oket kanye ite mar 8 mano cho mantiere skul primary mong'ere kaka Kipricheit mano e kar chung od bura ma Chepalungu. Magi kaka thoth chope e skunde bende chal cho chal ne rach, cho samoro ok lil kata mana chal mare bende ok ne yo makare. Wantiere gi tuoche maluoro nyaldiema mago kolera. To skunde ka bende ma nyithindo bende gamie tuoche mopogore opogore ahinya tuoche matamagi. Nyokoromo gi jwang' mano bende ang'e rangi skunde nigi weche go wacho ni gin court orders ma bende gisebedo kacha ka gijwang'o kata giweyo ma ok gilu kata ma ok gichopo e yo makare. Mano nitie kar kanyo ite mar 8 ka ng'isome nyakoromo gi jwang' nitiere court order ma sikunde bende pok okete tim weche mag safety measures kata ritruok e yo makare e sikunde mano gol kacha e higa mar 2015. Nyaka tinende yudo ka skunde mathoth pok ochopo gi kare kata pok obedo compliant kodgi kata pok oketogi e tim bago weche moting'o mantie ka mag chope mag gero dormitories. Sharon wacho ni dom ka dom onego bed ni gi dhot kidonjo kata kidonjo dom ka mbele ni kacha bende onego bed nitie dhot machielo mondo mi ka nitiere masira moko motimore inyalo yudo kaka iwuok. Asomo e skul moro mano wan gi dhot achiel ka olorni kanyo kok idhi e preps ok nyal wuok gi dhot machielo mana dhot ni emangi pod ang' iduoge. Mano na oket ngima u kama tek nikech wanto wan gi dhoudi ariyo en mana ni dhot mamoro mano ket kaka mar emergency no to kapaka na tiyo kuom adibwa chacha dier nikech chal ka gima nolore kata mana kiful molore godo bende ipenjori ni ng'ani gi ki ing'eyo nyaka kata mana windows mano dirisni mantiere dormitories ma kamagi inyalo paro kinde machon kana migawo mar somo bende oketo chal kaka dirisni nego bed ni nitiere koro mathoth nego bed ni rango jonyuol mantiere skunde wang'e ni nitiere PTA nitiere BMU nitiere board matayo weche mopogore opogore e sikunde geno mara ni magi weche manego bed ni girango nikech wacho ni ka mach omuoch e dormitory nego bed ni emergency do ma nyithindo nyalo hepogo dirisni bende nego bed ni nitiere ma onge wire mesh ma samoro ka gimoro timre nyathi nyalo chikore oko. Nyakoro mojwang' in kama nade Sharon ang'e twak moro monego bed godo bende mbele ka ipenjo kanyo ang'o miyo PTA chano dong' mana PA ne gigolo jopuonj nang'o ka obed parents association ma gidong' kanyo mana ni gima jonyuol kendgi gin ema gin e sikul kaka gilose wechegi koso giromo ga mana oko mane toro wach maduong' Cleophas ang'e ni kapok idhi mbele ineno safety standards manual neno mogik kanyo at least 4 pit latrines for every 30 learners nyisa ni skund manu ntiere kuom ranyisi nikech ni wachaga yanga ni nisomo e skul mar Kisumu Day nuntiere jopuonjre adi to nitiere chope adi kacho 4 nego bed ni wacho ni pa every 30 learners mano chope 4 tiyudo ka skul negi students mohewo 2,000 chope gi na 6 to choto pongo pile maka ka ne gin adika ne gin nitie 1 2 nitie 6 moro mano ni den kopogore mano nitie moro tung kocha mani chiegni gi Nyalenda Estate kacha ne gidhi moko madhi 12 kacha jopuonje notemo nikech to nun jopuonjre adi kinde makamago 1,500 mohewo 1,500 ki divide sani ging'eny to kapar kata kosemedgi ma bende skul onego bed ni chiyo koro gisechopo kata 4,000 gi wiye kata kamano e sikundwa mar primary St Vitalis Nanga Primary School mantiere Nyalenda e gwenge mananga kanyo kichomo Dunga kata gintiere gichope mantiere e rang'iny moro ma kanogere gi missionary kata bang' mano iyudo ka pod ngimagi ok ni e yo moro makare iselimogi nitiere nanga kanyo karang'omugi onego kony moko kende nantiere kanyo higa mokalo higani to pok adok modong' to osebedo mana kwaneno mana congratulations e WhatsApp kata kamano wabiro neno kaka weche mamoko pod timore nyakoromo gi jwang' e weche ma ntiere ka mag siasa wadeno waranga ne weche ma jatend piny Kenya bende koro wacho ka ntiere kaunti ma Nakuru mago weche man malo kaka wayudgi ane ineno ka jotend migepe obedo kod jatend piny Kenya William Ruto en gi jalup mare Attorney General ne ka nitie jatend migawo mochung' ne weche mag arita nitie mochung' ne weche mag pi mag limbe mag tuke mag ICT ni kacha yuto mag nembe mago mag alwora kama gintie ka ne giromo kaachiel koda ka jotelo mamoko mantiere sirkal mar Kenya Kwanza gima jatend piny Kenya wacho kata gino motemo wacho duto gin magi party loyalty kata bedo jadiera kata jal mochung' mongirore duon bura ma ok ni intiere kar kanyo tiwacho gik moko mopogore gi gima duon bura dwaro owacho ni kanye kama koro okono jood bura mago mag Kenya Kwanza mondo mi obed ane akicha e tijegi magitimo kata ka gintiere od bura.
Onyiso gi mar mondo mi gibed gi dwol achiel ahinya nyaka luwore kod osuru mopogore opogore ma bende osebed ka ijuogo ma bende waneno ka doho bende osebedo kata mana ka dino ne moko kuomgi. Kuom ranyisi kineno kata mana weche mago motenore kod osuru mijuogo e udi ma nengogi ogonyore kata mana affordable housing. Nojiwo kanyo jood bura mago ma Kenya Kwanza mar mondo mi gidhi gibed gi duond achiel e od bura kacha mar mondo mi gine ni gikadho bil makamano mar mondo mi olos kata mana paro makamano mondo obed chik. Jatend piny hang'eni romo makama biro bedo ka dhi nyime nyaka odiochieng' ma kinen romo mar odiochienge adek ma bende dhi nyime Lake Naivasha Resort Nyakorom Gajwang'. To Cleophas oromo kod jood bura mago mag Kenya Kwanza, oromo gi jotend migepe mopogore opogore mag Kenya Kwanza, jogoro mongirore advisors, jogo machiwo paro mago ne piny owacho. Kama bende en romo margi mano mar adek chakre higa mar 2022 ma bende koro gitimo. Ka koro ang'eni gibiro bedo ka gikete ratil manifesto margi gisechopo kanye, remni kanye, mane gimomiyo ni romo makama miyo maino. Ang'eni odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwang'eyo ni romo makamano gibiro bedo ka gitwak yang'. Ai, nyakoro mag joma koni mathoth bende ka kawuono pod romo no dhi nyime. Bara mondo wawuog gi ite mokwongo ka to kapok wawuok nitie gigo matimore kacha, jopuonje ma inego kod jonjore mano maneno kanyo bende mantie kanyo mi peke ite mar 14 to en achiel kuom wechego ma peke ite mokwongo ka mondo wabed ane kod ng'eyo gik mantie iye kacha. Sharon, jagoro maduong' mar NAT mano Collins Oyoo koro bende yuago jopuonj mathoth ahinya ma inego kod jonjore mantiere e gwenge mopogore ahinya magi mantiere ka North Rift kata magi bende mantiere North Eastern. Gigo magi yuago ahinya mantiere kar kanyo gin kotenore kod njore ma we jopuonjre gi ka oyudo lal kata nyuola gi bende nitie kar kacha. Dwaro mantiere en ni mondo mi omigi omenda moko kata gino ma iwacho ni compensation, iwacho ni bang' lal mag japuonj kata jal mane kelo yuto moro e ot kacha. Koro ka osebedo iwacho ni en victim mar attack, en gima ne mantiere kar kanyo monego bed ni koro itimo kata kelo e ite mar 14 kanyo miepe. Ang'eni ite mar 14 Oyuna loso kama ka nitiere gweng' mano mar Shangoi, mano Transmara, mano e gwenge mag Transmara e county mano Narok. To loso kama ka bende kinde mosekalo wajaneno kinde ka kinde jolwenya ma bende osebedo ka tho kata mana kinego gi jonjore. Waseneno kata mana ka piny owacho osebedo ka chulo familia margi jopuonj tiwe kanye. Okang' ma kama bende biro machiegni, nyalo paro school head teacher kata mana jatend jopuonj mano mar skul mong'ere kaka Kagir ma bende jonjore ne onego. Mano iwacho ni report machiegni ni ma bende natimore ni monj mano mar jatend jopuonj e gwenge goeko mag Baringo. Koro geno marwa ni gibiro bedo piny owacho biro bedo kamiyo maino wach makama mar mondo mi jopuonje ma bende oselalo ngimagi kinde mosekalo bende waseneno jopuonj mamoko kok dwa puonjo kata mana e gwenge mago mag Baringo gi alwora mare, gwenge ma bende osebedo kod nok mano mar arita ka bende giluoro chal mano mar ngimagi. Wang'eyo ka chal mar wach makama biro bedo kadhi ponono ni piny owacho biro bedo kata mana yie gi okang' makamano mano mar chulo jopuonje ma bende osebed kata mana kinego e masira makamano. Kony mar jopuonje thoth moseneg kono. Nyakoro mag jwang' kaw gazet mar Nation ite mar 14 isom ing'ene matut matimore kar ka. Adano dhi e ite mar 2 kata ng'aranga ne ite mar 3 e gazet mar Daily Nation ka mondo wabed ane kod ng'eyo mano ka nitiere mathoth. Sharon, ma en kama ne masira otimore mano okelo lal mano mar jang'wech mang'ula ahinya e wechegi mang'we kinda kilomita 42 Kelvin Kiptum. Mae kama ne masira otimore ma iwacho ni yien mane nyamburko nogweyo. Jopiny osebedo ka chopo kacha we maupe keto picha mare, goyo picha mare bende ka nitiere kar kanyo. Noweto ngimane ka en kod kocha mare mano Gavais Hakizimana ma bende ringre nosetere piny no mano mar Rwanda. Gino matimore kar kae koro osechak tim nonro ka jotim nonro ochopo kar kacha mondo mi orange ane ni gin gik mage ma bende nokelo tho hie mano mar Kelvin Kiptum. Nonro makama nochak timo odiochieng' manyoro titime motelo ni ik mano mar jang'wech mar auma ma pacho ka Kiptum kanyakla kod kocha mare ma bende wang'e ni Kiptum ibiro bed ka itimo ne kopo mogik mano chieng' tarik 24 chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Kata kamano kwang'iyo kata mana kaka nonro makama itimo, nitiere achiel kuom survivors kata mana jogo ma bende notony e masira makamano, nyadendi moro ma bende konyo okwach kich mano mar timo nonro makama. Kineno kata mana kaka nyadendi no nawacho ni nonyiso
Kiptum nikech Kiptum ema bende na riembo mtoka nogwelo nyise ni ero you veered off the road isewe ndara idhi ka gimidhi e bur to nenore ni ng'eni masira bende timorega mana ka apoya nono koro samoro mano bende ma iwacho ni jotim nonro mawuok e duol kata mana mar okwach kich temo mar mondo mi oyangi to okang' ma kamendi bende biro bang' seyo inyalo paro wuon Kiptum ka bende nalieko ni nitiere moko kuom oganda kata mana chuo ang'wen ma bende nobiro e dalane dibed ni ne nitiere wach moro chuo ang'wen ma kamago bende nochiwore mane mbele obila ma bende giwacho chal mar wacha kana nitiere ka bende gin ne gidhi mano mar loso kotenre koda gige adhula mawuok e piny mar China ma dibed ni Kiptum dinotiyo godo e ng'we kinda mano mabiro nyaka sani nonro podhi nyime wang'e nene ni nonro biro bedo ka wachang'o nikech wang'e ni jolony mago matimo nonro biro bedo ka yangonwa taparo ni nyadende ni bende nego bed ni gin nono dhoge makare mar bondo miyo yang kako kang' makamano no dhi nikech en mane nitiere e kinde mar masira makamano kaluwore ni en mana tony nyakoro mag jwang' ite mar ariyo kanyo nitie sigana no kachiel koda ka lweny mapod nitiere kacha iwacho ni koko kata ywaruok momako riwruok mano mar jogo telo mano mar kanisa mano mar jo-Salam kata din mar jo-Salam mano kerango kanyo mag jo-Supkem ma bende osebedo kacha ka yware ka odiochieng' manyoro ne odhi nyime kendo kanyo nitie jok mathoth ahinya ma bende koro seyo obila mano mantiere e boma Nairobi kuom kawo kata keta yanga chung' mage ni ginto gisiro kweth mane mane kinde ma gintiere kar kanyo nitiere court order ma bende ne onego bed ni ichwalo kata kamano ne okochopo kare kaluwore kod weche go bende mantiere kar kae Sharon Dono ranga ne iti mar adek gazet mar Daily Nation kae Kevin Kang'ethe koro pod dhi bedo e od twech mano ka nitiere kacha industrial area remand prison kendo kanye odhi bedo nyaka tarik 27 onego bed ni irango kata inono ni ere kaka odhi bedo kanyo ka igole piny Kenya kichere pinje mag Amerika mondo mi odhi oyudane kum mare kaluwore kod gigo mane otimo koso gin gik mage nyaka sani iwacho ni en wanted man the US mano kaluwore koda seyo ma bende seyo godo ni nego miyo moro mano higa mokalo mane gwenge mag Boston e piny mano mar Amerika to sigande Kevin Kang'ethe gimomiyo ni koro nogole stesend obila ka koro itiere Rwanda en kaluwore koda hepo ma bende nohepo godo stesend obila mano ma Muthaiga bang'e nofwer nonro mare motimne apedha moyude gwenge mago mag Ngong ka koro noyude gwenge mag Ngong koro wach mana ni koro itiere Rwanda kanyo bende no kanyo koro mga juwango kete kanyo nyaka chieng' tarik 27 mano mar dwe mar ariyo to naneno kanyo senior principal magistrate mano madoho ma Kilimani mong'ere kaka Martha Nanzushi wacho ni kata bed ni en rimanda mano e gwenge mago mag Nairobi ka nego bed ni oneno odhi e doho kinde ka kinde mano mar mondo mi somne iwacho ni no direct suspect mar mondo mi appear before the chief magistrate koro kinde ka kinde kata bed ni en remand isomo ne neno kanyo bende warita nena ka chik bedo kaka okore pono ni boro bedo kitere piny Amerika mondo kume katoyo nyakora mo jwangi borangi kanyo kaka mondo neni gigi mage matimore kachiel ona wadhi e ite mar ang'wen kanyo nitiere sigana ma bende wadano rangi jo Kenya Kwanza jod bura ma Kenya Kwanza koro osidho kata osiro dwaro mar Raila Odinga mar yudo lemo maduong' mano mar bedo jakom mar AU Commission Sharon ma achiel kuom weche go mabende timore kacha ka gintiere gwenge ma Naivasha kan jatend piny Kenya ka nitiere kod telo mar od bura moting'o Kimani Ichung'wa kod Aaron Cheruiyot jotend migepe bende luwe chien kanyo motenore gi ma bende waranga ne machinglo machielo kae to bang'e ngotiek nonro mag gazet Cleophas mok bi kaka buok nikech odira ni waneno ka duond bura mar UDA kotelnegi kod jagoro margi mongirore mano Cleophas Malala nobiro kelela ka bende gipuoyo mano jatend kata mano gai mar Azimio Raila Odinga kuoma gombo mare mano mar bedo jakom mar duol mar AUC kata kamano nwageno kata mna winjo ni jotela mar Kenya Kwanza to biro bedo ka wachango ting makenda ngeni nitiere ni jatend piny mano William Ruto e siro dwaro mano makamano jotelo mopogore Cleophas bendo sewuok oko mano mar puoyo Raila Odinga kaluwore kod gombo mare wan kaka TV mar Ramogi dwa wachango dongen mana kwayo ne hawi maber haya koro mo jwan ka wasude mana kaka ite mar 17 kiwache nade ite mar 17 kanyo chala ka gimentiere til moro ma idiketi romo madhi mbele romo dhi nyime Naivasha Sharon
jatend migao ka jatend migao dhi to chung' ewi ratil tipenje kanyo ratil ema yange ni in clueless, in fumble koso incompetent. Waseno ka nonro mopogore opogore igologa twaneno ka Kithure Kindiki otelo kumoro, Nakumicha otelo kumoro. Koro waneno ng'at mokwongo nyondo ratil ni yawoni ng'ama en jatend migao ndike kanyo niero cabinet retreat timore kar kanyo. Koro in clueless koso fumbling koso incompetent. Sharon, kona gimi neno kar ka dibed ni Ababu Namwamba luya chwer koso en liete mawuok liet be ng'eny Nairobi chalo en Naivasha bende kamano ka ma chal mar wach iwacho ni nyabedo ni nitie jok minyalo yiengi ero ng'amoro wako kaunda moro ni e bath ratil kacha to siemo ni ka bika Igeni nonro osebed kitimo kod kembe mabende osebedo katimo nonro ne oganda mano Tifa Infotrack kaluwore kod tije mago mag jotend migepe. Ken jatend migao ma koro dhi ratil mokwongo no en jal ma bende koro ong'e ni en otimo makare nikech nonro oseneno kwa osebedo ka nyiswa ni migao mane mosebedo katimo makare. Kata kamano kinde mosekalo Cleophas an kaka wang'a ka mar jafwambo nyalo paro romo mano mar jotend migepe ma bende jatend piny Kenya nobedo godo e kar jot mare mar Status Bura Nairobi ka. No se jotend migepe ni moko kuom gi kia kata mna tije magi. Koro miyo e romo mano mar adek koro ibiro bed ka iketo gi ratil mar mondo nene ng'a migao mare osebedo katimo makare, ng'a kia tije e migao mare. Warito neno samoro nyalo bedo gi lokruok makoni kod kocha kinde mosekalo waseneno ka jotend migepe mopogore opogore bende olokne gi migepe. Dibed ni Naivasha ka bende dhi tim kamano. Aya en gimoro wacho ni wariti wane nitie kaluwore gi machinglo mantiere ka nitiere jatend migao moro ochung' ne weche mag somo ochalo oseluor en ka nitie machielo bende nitie moko mabuok ne nang'o matimore kar ka bende luya chwer kar ka moko bende odi piny koni okwane kata ni gin jok magi kata kamano gintiere nyakwara moga jwang' watieke gi kanyo nonro mag gazet rumo gi kani mar twak mokwongo donjo sa oseromo sa achiel e wang'e sa makoro watieko nonro mag gazet weche mag tuke kidwaro som gazet mar Daily Nation itimo gi kanyo ang' ibed kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere kar kae mane kama wawego de Cleophas kapok itieko wach mara mogik debed wach ma bende omipek mane ite maiye mano mong'ere kaka Healthy Nation nyakwar mga jwang' sigana mano mar rawera moro ma bende nomenya ginor ma bende odwaro mar mondo mi lakteche otiek ngimane mano kaluwore kod kijana ma bende nitiere kod tuo mar remo mong'ere kaka sickle cell anemia nyinge Jomo Dukiza ma bende wacho ni chakre tin mare nyaka sani nitiere gi higni 28 osebedo kokadhe achiedh nade matamre gi nono to mok en mana kende nikech ang'e jogo eko duto te ma bende nitiere koda tuoche mago matama hinya sickle cell anemia ni gintiere kod nok mag yedhe gintiere koda nok mar remo koro geno maro ni sirikane mag gwenge mopogore opogore ahinya to mago makaluo nikech sickle cell ni wachore ni mako oganda mantiere tropical regions gwenge mag kaluo gwenge mag kadhowadh nam chumbi geno marwa ni gibiro bedo kata mana ka gichiwo thieth nono ne jotuo mantiere kod sickle cell anemia ang'e nyikora mga jwang' biro bedo ka somo sigand rawera makamano kanyo kemolore go Shara dong sigana madhube nitiere kar kanyo kora mga jwang' maka isomo ibiro thuolo mar neno ni gin gik mage mano Healthy Nation kanyo bende ka irango giwacho gimomiyo jodak manyando bende koro kale achiedh nade ma opogore opogore kaluwore kod tuo mar malaria ang' isome kanyo bed kod ng'eyo okinyi ma kawuono wawegi kanyo nyinga Cleophas Luoch te kisumo kanyo kwar mokiewo nyaka sango ran ka kod Sharon ong'awo nyaka jera obiro gi ndim gik mamit mochiek kawuok Ajera wadachamo odiochieng' ma kawuono ka Joyce dhi nyime gi twak wan watuono ndim e nyuka Joyce odonj kod twak odhi bedo kae kod jonon siasa Dina Gai kachiel kod okil Kamaloka Gada Guko kik idhi mabor kete mana Ramogi TV chenro en mar upendo